Koromogi rakomano kuom Ramogi TV ne weche manyien e chenro mar migago odiochieng' kawuono ma en tarik 6 dwe mar 5 higa ma 2024. Matiende ni en migago mokwongo e dweni mar 5 kama nitiere kod mathoth moikoni nyakwara mga jwang' kotenore kod pi mag ohula mago mamedo kwako gwenge mopogore opogore pacho kaendi, midhiero mosekelo to kod chenro bende timo kod piny owacho mopogore opogore mar neno ni oganda gin mago moyudo kony. Bende wantiere kod weche motenore kod somo bende osechor nyime kod migawo mar somo kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Bende koro moko kuom jotelo e pacho kaendi wuok mar go dhogi ka gisiro piny owacho ka giyango ni piny owacho kawo okang' machal kamano kaluwore kod wach mar ni midhiero nitiere mathoth mane nyalo kel kod koth to kod pi ohula mamedo chwe e pacho kaendi. Bende wantiere kod weche mago motenore kod achudhe mamoko bende dhi nyime kod maya oganda e pacho ka giyango ni giikore mar chwalo ji e pinje ma kata kamano ok gitim gima chal kamano. Familia mathoth nyakwara mga jwang' pod neno midhiero e pacho kaendi kaluwore kod koth mapek mamedo chwe kaone en tarik 6 ma bende migawo mar koro chal ma kor lwasi noyango ni koth mapek mamedo chwe ne bende wuok e tarik 4 nyaka tarik 6 mano mar dweni. Obedo kwang'iyo ni to pod thoro ma chal ma kor lwasi chal nadi. Magi to kod mamoko mathoth nyakwara mga jwang' magi weche ma wamiyo pek. Kwan ji mosewito ngimagi kaluwore kod masira mar ohula ma Mai Mahiu ochopo 60 bang' ringre ji 2 yudi juma achiel bang' masirano. Komiti mochung' ne wuoth e od bura mamalo yango ni piny owacho timo nonro e midhiero ma pi ohula osekelo e apeyni ma pacho ka. Ofisa yetu mkuu wa kitengo cha uchunguzi wa jinai ama DCIO aliweza kukamata ama kutia mbaroni vijana wawili wa umri kati ya miaka 20 na 28 ambao wamekuwa wanaendesha hizi harakati za kutapeli watu. Bila manandio makujimoko ariyo mosebedo ka koto jopiny ka giwuondo gini gidhi manyo ne gitije e pinje maoko. Nekwara kaka pile layo matudruok ok en mano molor 23600 yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Ka en ng'at mane odiochieng' ma kawuono mokwongo nyalo bedo achiel kuom jogo maluwo weche manyien to kod chenro mopogore opogore kowuok e kuondego duto mag mbui mag tudruok kendo wago kodi mbaka. Bed kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Kawachako en jogo ma owito ngimagi e masira ma ohula ma Mai Mahiu ochopo 60. Ma en bang' ringre moko 2 ne yudi e chuodho e gwengego bang' juma achiel mar menyo. Komishona mar kaunti ma Nakuru Lloyford Kibara oyango wachni kolero ni chenro mar konyo jodak bende dhi nyime. Kibara bende olero ni kuom ji 112 manochwal e kuonde thieth kotenore kod hinyruok mopogore opogore, thothgi osemi thuolo madok pacho ka gisani ji 23 kende ema pod nitie e kuonde thieth. Kibara wacho ni chenro maluwo lalo ma pigni osechopo kilomita 60 kochomo kaunti ma Narok pod dhi nyime kaachiel kod menyo kapod gikwayo jodak mondo omed bedo akicha ne masira moro amora manyalo sieko. Kuna mili 30 ambayo imeripotiwa imepotea, yani hatujaipata. Pale tuko na usaidizi wa National Youth Service na KDF sababu tuliona majukumu yetu ya sisi national government and the county government will require more machines, na wale wakaja kutusaidia na kazi sasa ya kufanya search inaendelea. Kwa wakati huu watu wale walikuwa admitted walikuwa 112 na wengi wamekuwa discharged, tunabaki na 23. Kawadhi nyime, familia moro mawuok e gwenge mag Narok kwayo piny owacho mondo miyo kony yudo ringre nyithindgi 2 manoywer kod pi aora ma Siaipei manopong' kendo barore. Nyithindogi magin jogni 5 kod 7 noywer kod pi aorano manopong' kendo barore juma mokadho. Masirano ne otimore kinde mane ging'ado aorano e gweng' ma Ndebesi ka gidhi limo nyamin-gi maduong'. Jodak ma kono koro kwayo piny owacho mondo okongo lalono kendo gere motegno kaka yo mar geng'o masiche machalo kama.
hiyo siku hiyo kisa ilitokea, nilikuwa nyumbani, nilikuwa napeleka mgonjwa hospitali, na hiyo mgonjwa alikuwa ni mama yao. Alafu ripoti ikakuja watoto wamepotea, lakini watoto walikuwa wamekuja mahali tulikuwa tunakaa na mgonjwa. Wakati walikuwa wanatoka hapo ndio waenda kwa sister yake mahali alikuwa anakaa, ndio walifika kwa mto wakateresa wakaanguka. Watu wameenda katika huu mto, nikiwa mmoja, mtoto wangu alienda katika hii mto, pia wengi wengine. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa upendo watusaidie, watuwekee daraja, kwa sababu watu wengi wanaishi kule ng'ambo wakivuka. Kwa hivyo hata saa hizi tuko na miili mtoni, watoto wawili walienda kuanzia siku ya Jumatano mpaka saa hizi hatujapata. Bado tuko katika mto, tuna shida sana. Kwa hivyo serikali itusaidie. Na tunaomba sasa hao MCA na serikali watusaidie kutafuta hii miili. Tangu imemaliza wiki kwa mto, haijapatikana. Tangu jana ndio tulipata watu wa Daibas wakakuja kutusaidia, mpaka saa hizi mwili haijaonekana. Kwa hivyo sasa tena leo tumerudia mtoni kutafuta mwili. Nyakora mwika podwa nchire weche motenore kod pio ula to kod koth mapek mamedo chue. Duro nitie ni midhiero mar oula mamedo kwako gwenge mathoth mapacho ka dhi kelo peke kuonde jot mag ji ma pi pod odare miechgi kaluwore kod kwan mamedore mag ji mamanyo jot e kuonde jot mako jole. Kar jot ma Ombaka e kaunti ma Kisumu, oganda medore bang' jopiny mane ojot e skul primar mar Nyamasao dar kendo dhi mako bang' oula donjo e skundno. Otudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mantie kar jot ma Ombaka mondo minyiswa chal mar weche. Millicent, iriyo nadi erokamano kuom riwri kodwa e chenro mar migago. Midhiero mar oula mano medo kwako gwenge mopogore opogore ahinya te gwenge mag Nyando. Wabende ni sub county kendo gie sani ileronwa ni intiere e skul mano ma Ombaka. Leronwa ni to chal nadi, jogo mabende osedar mochopo kanyo kwan en machal nadi, to bende chenro mag kony mabende nyalo bedo ni osemigi gin mage, chenro mage madhi nyime, to giwacho ang'o e kindeni mabende koro midhiero makama ojukogi. Erokamano ahinya Emmanuel, achiel kachiel gi sani awuok e skund primar ma Ombaka ma bende gie sani oganda ma bende pi osedare miechgi ojote, ka kwan oganda ma wayudo ni owinjo bet kaendi kaka kar jot makonyo jogo ma pi odaro owinjo bet ji maromo 250. Kata kamano kwan masani ni kaendi hao 400. We achiel kachiel kapok aleroni mathoth gigo ma bende asenono kendo afuono kowuok kuom jogo modak kuonde gieki ngima magi kale kod midhiero, mondo mi wakwong wayuda nena mago kowuok kuom giwegi gimiwa kuku mar wach gigo magineno kod luoro magin godo e dak kae yor dhungruok no ero, mondo mi bang'e to ang' aler ni gigo mabende dhi nyime kae gi sani. Kachako kodi king'iyo kamera ibo chako na gi nyingi mondo ilerna ni to kaka sani Nyamasao en achiel kuom kuondego mane konyo jok ma pi odaro, to oganda go nyocha odar ma oduogo oriwore kod jogo manosebiro Ombaka kaendi. Kit dak maka sani chalo nade kaluwore kod dhungruok maneno e Ombaka skul kaendi? Ni kamera ichagi nyingi. Nyinga en Naomi Atieno Uru. An jadak Makakola Ombaka. Pi nomonjo wa jumbe 3 mokalo ma juma mar 4. Nitie jogo manodak Nyamasao primary, nitie jogo manodak Ombaka dispensary, jomoko bende nodak Ombaka evacuation center ma uneno kani. Gie sani pi nyomedre ma jogo manodak dispensary, jogo manodak e primary gin te gibiro Ombaka primary. Ombaka primary sani wadak ji 412. Population duong' mano ka en household okariwo ji household 412 mantie e Ombaka primary gie sani. Nyithindo mantiere is over 600. Wadak marach gie sani nikech klas achiel ji odake maingo ji 30 e klas achiel, household moingo 30 odake e klas. Ji oriwore, ok inyalo yudo kata kaka itwe net, onge kata kaka inyalo tedo, nikech ka ji 30 e klas, ng'ato samoro nigi nyithindo 7, ng'ato nigi nyithindo 4, privacy onge, nikech kata ntiere jok moko matuo ma muonyo yath. Ok onyalo muonyo yath nikech ng'ama chielo nene. Koro stigma nitiere ka. Koro wantiere gi shida e Ombaka primary. Ok wang'eyo ni solution biro kanye. Tuoche ntiere mang'eny nikech waonge gi hospital e sub location ka. Achiel mancho ger poko yaw to gie sani en bende pi opong'e. Koro waonge kata kama wadhi hospital, thieth mwayudo bende onge. Koro wana kama kata king'iyo jogo modak e iye kacha ji tuo.
Koro king'iyo sani kapok adhi wadwa noero, ang'o munyalo konyru maduong' mondo mi oduok chien wach dhungruok ma sani ni kama bende miyo un gi luoro mag gamo tuoche mopogore kendo dak marach maonge sirino? Gima inyalo konywago sani, kane wanyalo yudo tents mang'eny mondo jomoko koro ger, nikech gima kelowa ok wang'e ni sirikal nyalo yawo skul karang'o kochakore gi sani. Koro waluor ni koyaw skul to wadhi dhi kanye? Household 412 gi kama wadhi dhiye, then thieth mondo wayudi, gik madhi piyo piyo, chiemo bende ji odenyo, nikech king'iyo sani piny te en otho flood, so onge kamoro amora ma ng'ato nyalo dhiye kata minyalo go amali. Wang'iyo mana ni ka sirikal nyalo miyowa gimoro to maduong' ni wayud last solution, nikech waol gi dak ma kiny ka kiny ibiri dak marach, ka idak gi nyathini, dak gang'oni to wakia ni to wabro dok kanye bang' higni kata di ok wang'eyo. Kaka jodak manyoro lasting solution iparo ni ang'o ma kotim koso osedhi marach ahinya maonge ahinya kony? Waparo ni lasting solution nyalo bet nikech wan gi dikes inyalo tim, then tiere desaltent area moro iye kuchocho. Ka sirikal nyalo biro kelo tinga moko kabila mayawo yore mag melika to dhi chodho lobcha to golo oko mondo ka pi obiro to pi odhi mwalo. Erokamano ahinya. Machiegni kaka in achiel adani wuona kaka japur ma bende odak e iye kaendi, ibo chakone to in pino dari karang'o, tidak gi famili ni e yo machalo nade, in gi nyithindo adi, to ere kaka pini oserocho ngimani kaka japur gi kit dak mudago kaendi kaka ng'ama dichuo ma winjo bende ni e dalane riyo tijene achiel ariyo adek? An giluonga ni Emmanuel Ochiel, adak Kakolombaka, Kakola Location, Nyando Sub County, Kisumu County. Wasebedo kawan kod sida kuom ndalo mosegwaro, karibu 3 weeks, ma en week mar 4 nyaka nwadar to okosetimorenwa maber. Sida mwaseyudo ne wapuro kaka napuro eka auchiel nang'iewo kodhi mifuko 10 matiyo gi almost 20,000. Mago eko olal e pite. Koro aonge gi namna mora mora. Jamni bende nantiere godo, dhok moko 6 gi diek moko 5 gi rombe, mago eko dhi kamano. Nikech gia kuch kia kod ikune pi kuno ka gibiro gibedo kama obeto tuo matin, koro githo athoya. Koro gionge, nyaka oda bende ogore piny. To an gi nyithindo, to adak manach, nikech kama wadak ji mang'eny. Koro gima dang' awachi ni wanyalo dak godo maber, nitiere jok ma muonyo yath. Jogo kaka ginyalo muonyo yath tamore. Koro in kaka in idak gi nyithindi adi kanyo, to kanyo kamidako nudake maromo ji adi kamaen? An kara wan ji 8. Nyithindo wan gi nyithindo 6 gi wan gi minot wan ji 8 mwadaki. To ok wadak maber nikech kama ot mwadake tin saidi, nyithinda moko bende dongo makata ka kura nindo kodgi e ot to ok nenre, gin nyiri mosepong', to koro ochuna ni koro nyaka wadagi kanyachiel. Kwayo mari maduong' manyalo konyo midhiero ma mbaka ma kiny ka kiny ni en mane? Kwayo mara maduong' ni national government ong'i kaka ginyalo timonwa last solution mar desilting the river Nyando, mondo mi gikel meli moro machodho ndara mar meli cha ochodhonwa desilting no mondo pi oyudre kaka nyalo wuok. Ka pi odonje nam kaeto wanyalo yudo kaka inyalo go daik no. Kech ka ok ochodh gino to kata daik ok nyal go, kata kel mana tingni ok nyal chodhe. Sani jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo chopo ka mondo mi onyal siro gi weche chiemo matin. Mani nyalo wacho ang'o, to be king'iyo kony mar chiemo ma kiny ka kiny bende gima konyo koso winjo many kaka inyal konyu ma ochwere? An wadwaro mondo konywa mochwere. Gima Eliud Owalo kelo en sawa, nikech obiro konyowa bang' ndalo achiel moro ka. Mano ok wanyal tamore. To lasting solution mwadwaro, ma ok ni kiny ka kiny wan waywak konyo saidia waol. Inyalo nyiso walang'o kodhi mondo mi onyal twak gi jatend piny mondo kar kelo chiemo to kelnu kony mochwere modwaro? An anyalo ng'iso CS ni gimotim odhi ong'isi our able president Mr. Samuel Arap Ruto, mane oyier ka chuny jo Kenya oyie godo, ni gimotimnwa ogonwa daik. National government ema nyalo go daik. County oingo, national government ogonwa daik to gilos Koru Soini Dam
kaeto wabed kod lasting solution. Ero kamano ahinya. Mana kamano Emmanuel, kionge penjo moro amora, iwinjo kaka jodak wacho ka gilero midhiero ma gisebedo ka gikaloe. Kotenore kod oula masani pod otimo limti di pacho ka kelo midhiero e ngima oganda mopogore gwenge mopogore kotenore kod koth mapek mamedo chue. Iwinjo ka endi kaka Ombaka achiel kuom kuondego makonyo jogo mapiyo daro ma oganda 400 odak ka. Kanyo kiketo kwan nyithindo bende wach kanyo ni gin kwan nyithindo maromo 600. Koro jodak ka endi gidak gi luoro ni gidek ka ginyalo gamo tuoche mopogore kowuok kuom jowetegi ka jogo bende ma gilero kanyo ni tuo ma siko ka muonyo yath okinyi godhiambo bende ok nyal yudo thuolo mar timo mano e yor apanda kaluwore ni oluor ni ng'ato nyalo nene, akweda moro nyalo bedo iye kanyo. Koro ngima gi ni kama rach ma okadho ma bende gikwayo ni kata obedo ni jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo chopo ka kawuono kaka ineno kanyo nitiere nyasi madhi nyime kumokele chiemo kaka michele, oganda mondo mi onyal pogo oganda mane kagi ma bende kane waloso kodgi ne gilero ni chiemo no pod ok bi konyogi nikech en gima gibo chamo ndalo achiel ariyo. To kata kamano gima nyalo konyogi en mana kokelnegi konyruok mochwere mag goyo dai kata ohinga kata gero yawo makoruso in mondo mi onyal neno kaka loko pini ataro mondo mi kik onyal siko biro pongo ute kendo ketho mwandu mopogore pore ka puothe dhi kod jamni kaachiel kod ruombo ute kata mieregi mamiyo koro jodak kata familia dak monywandore e ot achiel kata e klas. Kaka oselenu kata kineno batha ka nitie klese kae, klese gi eki owinjo be ni ting'o oganda kata mine 24 kata kamano gi sani kalure koth mano oriembo ji nyocha e kar jot manyamasaw. Sani gin oganda mohingo 30 to mana mine kendego kikwano chuo gi nyithindo emodak e klas achiel kamano. Miyo koro ywak gi maduong' en mana yudo konyruok mochwere, to bende kapok konyruok mochwere ne ochopo gikwayo mondo mi jatend sirikal one kaka nyalo kelo otundo kata tents kata hema mang'eny mondo mi ginyal duoko dhungruok no chien, giduok bende weche mag gamo tuoche ka ginyalo yudo kuonde ma gigere otundo goeko mondo ngima gi odhi kare. Kionge penjo moro amora to pod anyonora kaendi mondo mi gie sani wadhi anena e nyasi kuma jatend migawo mar tudruok nitiere wabunja nena ento en gi wach mane kotenore kod konyo midhiero mar oula e alwora mar Nyando kaendi. Emmanuel. Erokamano Millicent Adhiambo kuom miyowa lipot maler machal kamano to kod chal mar Ombaka. Wantie gi geno ni kwayo duto ma jogo osebedo ka chiwo ne piny owacho mar mondo mi giyud kony mosiko mochwere ibiro winji. Mano kanyo Millicent Adhiambo ka intiere gwenge ma Kisumu kendo pod odhi nyime kod luwonwa jatend migawo mar weche tudruok to kod lony manyasani Eliud Owalo nitiere e skul no mar Ombaka kendo gichwalo kony mar chiemo. Piny owacho nosingo ni gibiro timo duto ma gijalo mar konyo jogo mojote kuonde mopogore opogore pacho ka report machal kamano nyakwaro Mgajwang' saa 1 mar odhiambo ibiro yudo mana e Ramogi TV. Ka dhi nyime romo mar poro wach e weche budget mokelo kanyakla riwruok mar governors kod piny owacho mamalo IBEC obagi kar jot ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua Karen. Twak dhi nyime kendo moko kuom gigo ma iloso oting'o pek mar oula ma bende osekele counties 37 nyaka sani weche pok mag omenda ne counties e kind mamoko. Jafamo marwa Walter Nyambaga gi sani nitiere kendo watudore kode mondo mi watwagi. Walter Nyambaga erokamano kuom yudo thuolo bende kuom loso koda gi lak seche gi chenro mar migago weche motenore kod pok mar budget ibiro liekona ne chal nade, weche motenore kod oula ma bende gisetwake gi sani ibiro liekona ne chal nade, to kod gimoro amora misefwambo e romo madhi nyime kar jot ma jalup jatend piny e gwenge mag Karen. Ochenge Manuel gi ywak ma jo Ombaka nitiere godo noendo kendo kapi wangi thikni midhiero mag oula e moko kuom twak mokelo kanyakla twak mobedie piny kendo chwe kom kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kanyakla kod jakom mar riwruok mokelo kanyakla governors Anne Waiguru to kendo bire jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u. En twak mopod dhi nyime nyaka chip seche gini to motelo ne mano Emmanuel twak mane obedo mane jalup jatend piny oloso godo kod oganda duto mane ochopo e romo noendo okelo kanyakla chenro makende moseketi mar rakruok kod midhiero mag oula ma nyaka chip seche gini governors kanyakla kod jotend migepe ma osechopo kaendi dhi nyime kod bilo wach. Ewi mano endo ne nitiere loso
manotelo mane Rigathi Gachagua lero ne piny owacho osechwalo pok mag omenda ne counties manyaka chop seche gendi agulu maduong' mar pacho kendi osechwalo atamalo 66. Makmana jalup jatend piny Rigathi Gachagua chiwa gete ne jotend counties magin governors mondo mi oked adwa tenga kod gope mosebedo kaduoko chien chenro mag dongruok e counties go. Nyaka chop seche gendi maromo bilion 150 gino mosebedo kaduoko chien dongruok kaachiel kod chulo gope opogore komigi agete ni mondo gikas tiendgi kendo bende giket maino e rakruok kod midhiero maket kod mago. Makmana ni nyaka chop seche gendi manyalo chopo kwan mag counties 30 e wi weche motenre kod midhiero mag oula oyangore ni osebedo kakali e midhiero mopogore ka koro twak makoro dhi nyime en manyo ngadho kaachiel kod yore makare mamiyo jopiny man kod ywak kanyakla kod families mabet ka seche moko thoth mowito joge mabende kwan mag jogo mosewito ngima gi kotenre kod oula niendi nyalo chopo 215 ka bende kwan pod dhi nyime kanyakla kod familia mamoko. Koro en twak ma pod dhi nyime kaendi ka bende oselieknwa ni dwaro nitiere mondo mi duol mano mang'ingo pok madhi ne counties bende luongo ni CRA bende nitiere kende kochwe kom kod Mary Wanyonyi ka twagno endo biro ng'iyo ni to pok mar omenda machopo ne counties kech dwaro makende en ne counties nyocha piro sirikal mondo mi oyie orong gi kendo bende osundgi mondo gichop pok mar kwano endo machopo 450 kaka pok mag pesa machopo. Makmana ni sirikal ne pod okogo wiye ne dwaro makedo kaone gi seche gi en bilo wach bende tuomo ni to bende ginyalo chopo e winjruok. Makmana ni CRA noselieko ni manyalo chopo bilion 300 kod 90 en gino motengi ne piny owacho makmana ne counties makmana ni ngang ne winjruok ok osebetie. Koro bura ma pod dhi nyime kar kaendi moko kuom governors moko nosethinyore oko mowuok makmana ni moko to pod nitiere iye kendo wageno ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua kanyakla kod team ne no endo mantiere twak biro wuok oko mondo los kod ute mag fwambo to bed king'eyo ni gino mapek momi twak makawuono niendi en yore minya rakruok godo kod koth machwe kanyakla kod oula mantiere kaendi. Ochieng' pod wantiere kamana mar choko moko kuom weche mantiere kaendi mondo mi ang' waketni gi weche manyien mabiro makmana koponin kod penjo aduoke studio mondo mi wachiw thuolo mar fwaro twak ma nyaka chop seche gendi waneno ka jofwambo moko temo ikore nikech idwa los kod ute mag fwambo. Ano Walter Nyambaga mi thuolo mondo mi di chikiti makare kende fwambo na kutenre kod gigo midwa nyis jofwambo. Erokamano kuom waleri weche mag gigo ma komiti to kod Roma kamano sebedo ka timo gi lakseji. Mano kanyo Walter Nyambaga kendo entiere kar jot ma jatend piny jalup jatend piny mar Rigathi Gachagua e gwenge mago mag kanya kona mogi kuwo kanyo tok loso kod Walter Nyambaga wakao yo mathin kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikuni chenro mar migago. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Asewacho ni nyathini toko winja. To sani
In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Kickby, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma okusomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom medo keto Ramogi TV chenro pod en mar migago. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ochopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag omenda. Kendo koro ida dhoge wi kaka kaunti ma Nairobi ne otiyo kod omenda iko omenda ma 220 kod achiel kod 221. Komiti bende oketo Sakaja orindi maliet e wi gimomiyo osebedo ka obadhore ne chopo nyime ka Sakaja to koni thuolo mane dwaro ni ochopi komiti no nene wuodhe mag tich. Wawinjane kaka weche chalo kinde ma intiere nyim komiti no. And would actually give us, a better foundation in dealing with the disasters. You find that it goes against Mwongozo proposals in terms of having a very top-heavy council chaired by the deputy governor. It doesn't align with the current structures in the county. You find the chief officer is not mentioned there, yet the chief officer, disaster management, is the one who really is the core fulcrum of coordination. It only looks at fires, mainly. Nairobi has more disasters. If you look at what we're dealing with currently, it's not just fires. It is floods and there are many different types of disasters. So, Chair, the process and even the cabinet memo that came to us on the repeal of the law, which is what now the cabinet returned and said, instead of just repealing the law, create the new legal framework you're proposing, because, Chair, there's a doctrine of implied repeal when you bring a new law that then takes over the law that was there before. And so we're working on a new legislative framework that is similar to what I had proposed in the Senate together with the Governor Mutula, that even then had been poached by national government and presented through the leader of majority, Governor, what's his name? Honorable Ishungwa, that is before Parliament. And so we really need to review this. Chair, if you look at what's happening today in Nairobi, we're dealing with a huge crisis. We have 10 camps. We have 31 camps. We have 10 camps currently. We've lost close to 20 people in the city. Different sectors are expending their budgets. And you know that even funds today, in all of these camps, people are having lunch and dinner prepared from the county, by dish in a county. That is not in the disaster budget. That is a sector budget within wellness and nutrition. We are repairing 17 bridges that were washed away. These bridges are in different areas, from Madare,
There's a bridge that connects Mukuru Kwanjenga and Lunga Lunga, and children study in the other side. There's a bridge in Mbiu where I was, and I've gone to all these places, Chair, connecting Viwandani, and there's Kiambiu and Jerusalem. There's so many bridges that we're repairing. The budget to sort out those bridges ideally should come from that sector, not necessarily from disaster. So we feel that that one size fits all approach doesn't work. And so the reason that law has not been implemented since 2015 is that it's actually unimplementable. I wish earlier somebody would... Order, Governor. I'm looking at the Act. What is the problem with the proposed council? Let's start from there. Because the council is chaired by the governor. The deputy governor. The council shall consist of the deputy governor, who shall be the chairperson, and then there are various CCs, and then there is the county commissioner, the commandant of police, the Kenya Red Cross, representatives of the public, county director for disaster preparedness, etc., with a view to bringing a multi-agency approach towards disaster planning, coordination, and response. What is essentially wrong with that? Actually, without even calling it a council, we've been implementing that multi-agency approach. In fact, a few weeks or so ago, I had the regional commander, the county commissioner, and all national government administration officers, the regional police commander, and all his people until OCSs and our sub-county structures. They've already been brought together, and we work in that manner. Last week, I was able also... Koromogi mano kanyo Governor County ma Nairobi Johnson Sakaja intiere nyim committee mar od Senate machung'ne weche mag omenda. Da dhoge wi weche kaka county ma Nairobi osebedo katiyo kod omenda ne chenro mopogore opogore. Hiko omenda mag 2020 kod achiel, hiko omenda mag 2020 kod achiel, 2020 kod ariyo. Bende chien kanyo Johnson Sakaja na mabe nosegwel kendo nogo fwai mar rem chopo nyim committee no duoko penjo mopogore opogore penjo. Bende wagolo kanyo kod duoko ne kutenore kod kaka penjo wache county mano ma Nairobi ma osebedo ka chwalo chenro mage kedo kod weche mag koth mapek machwe to kod ola. Winjo kanya kwacho ni gisebedo ka gichwalo chenro kendo sebedo gi romo mopogore opogore kod telo mopogore opogore mantiere county ma Nairobi. Report motenore kod Wanyakora Mgajwang saa achiel mar odhiambo ibiro bedo kod kaka ne obet. Ka wadhi nyime, komiti mar od bura mochung'ne weche wuotho chiwo singo ni piny owacho timo nonro kendo biro gara piny mapiyo uloso kethe gwenge mopogore opogore. Kuloso kano duo kane ntiere kwene mweka Kandongwe Mwea county ma Kirinyaga. Jakom komiti no George Kariuki koni moromo kilomita 560 mag apaya biro gere gwenge ma Mwea kaka yor konyo jopur e chwalo kothe gi chiro. Nyaka gi sani maloyo ji 600 piyo ula osekelo gi midhiere county ma Kirinyaga. Kaskunde bende oula osedonjo kendo ketho. Barabara mingi zetu zimeharibika, zimekatika, bridges na box covers na barabara za maram za rami zote mingi zimeharibika. Hakuna mahali kwa nchi, hakuna county, hatusikii viongozi na wananchi wakielezea vile hali ya barabara ipo katika area zao. Mvua ikiisha, najua rais President William Ruto amepanga vile tutarudi kurekebisha hizo barabara kwa sababu zimeoshwa mingi, property zimeharibika, na tukiangazia sana sana pande ya infrastructure tuko na hali yenye hatujawahi kuwa nayo pale hapo nyuma. Kawadhi gwenge mag Narok, familia moktine 200 gweng ma Rahia kar chung bura ma Bomet ma Ugwe to kod gweng ma Chebirir Bomet Central sedare utegi kendo jote school kalore kod ula mokwako gwenge mathoth e pachoka. Thoth familia gwacho ni giwito mwandu kod cham to kula ywero gwenge gi kalore kod pima wuok e aoche mantiere alwora no gikweyo piny owacho mondo mechwal ne gi kony.
Ilifika jana maji haya wakati mto imefunja kingo zake na haya maji ikatoka na tukapata usaidizi kutoka Msalaba Mwekundu wa rescue team wakakuja kufukisha watu hapa, lakini wakati wamefukisha watu hawakupea watu chakula, hawakupea watu usaidizi wowote. So tulikuwa tunaomba viongozi wenye tuliwachagua wakuja waangalie watu wenye wako hii area ya Kaitit. Mifuko na mimea kwa shamba yote zimeharibika. Na tunaomba usaidizi ile ya hali ya juu. President mahali yako akuja atume hata watu wake akuja angalie watu hapa hivi, kwa sababu hao watu wanateseka sana. Daraja wakati walitengeneza daraja, hiyo daraja haikutengeneza ipasavyo. Waliweka mbao na hizo mbao zikaoza zikaingia ndani ya maji. Deputy County amekuja hapa akatuambia inafaa muondoke hapa hivi tuende mahali salama, lakini hakutuambia ni wapi hapo hivi tutaenda. Tutaenda huko, tutaenda kula nini, hata malazi sasa ninaloweka. Tunaomba sasa tuambie vizuri vile tutaweza toka hapa hivi, tutaenda wapi. Jatend migao malwara Soipan Tuya wacho ni oganda jo Kenya dwarore mondo mi omany yore manyien mag kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Tuya wacho ni kata biro ni romo mar pinje kotenore kod lokruok mar kor lwasi kendo winjore weche mag chiwo sire kedo kod lokruok gi pinje manigi lwedo maduong' e ketho kor lwasi. Kwan omenda ma osingi ne pinje Afrika ok nyal konyo kaluwore kod kwan maduong' mag chudo kaka ne olose gwenge mag Kabete kinde mane gilimo jogo moyudo masira mag oula ka achiel kod jatend migao mar Labour Florence Bore. Ne gisingo ne jogo mosedo midhiero ni piny owacho biro manyo lowo mabiro migi e kuonde jot manyien ka gimedo ni migao mathieth bende biro chiwo yedhe ne oganda gi magayo tuoche manyalo muoch kaluwore kod pimo chido. The reason we brought the Africa Climate Summit here is to tell the world, look, the financing that we talk about is not accessible. It is unfair to the African countries because of the interest rates charged. And when we have a calamity like this one, a crisis, which is a climate crisis, we don't need to really defend it so much. It's obviously a climate crisis. You cannot access the funding to alleviate the pain that people are having. Serikali itawatafutia mahali pa kukaa na Minister wa Lands atashughulika na hayo maneno ya kutafutia makao. Pia tumesema tutawapatia dawa na pia tutawapatia vitu ambao wanahitaji kuzitumia. Kuna Ministry of ASAS and East Africa ambao ni a special programs wanaweza kuwa support. Na pia tumeitisha usaidizi kutoka madonors na wanaenda kwa ofisi ya Deputy President kuweza kucollect support even from our partners ndio tuweze kusaidia wa Kenya. Jang'ad bura Bairam Ongaya edo ma winjo weche jotich madoneri ruog lakteche piny owacho mag counties kaachiel gi piny owacho mamalo ndalo ariyo matieko winjruok ewi kaka lakteche biro dok e tijegi kapok bura mano chwal e doho winji kendo chieng' tich ang'wen. Jang'ad bura Ongaya osiemo lakteche gi piny owacho kolero ni ng'eto mar burano ibiro tim kaluwore gi thagruok ma jopiny osekaloe kotudore gi ng'anyo mag lakteche mosenejo odiechieng' mar 54. Doho nochiwo thuolo mar twak e kind piny owacho gi riwruog lakteche, kata kamano winjruok pok obedoe. Parties are given final chance to conclude a return to work formula by return date. Failing, the court will hear the petitions and determine all pending applications in the petition. The parties are given one last chance to sit down. I say we have the drafts. A lot of progress has been made. It should be obvious that these negotiations are open-ended, and nobody should insist that we must just stick to where we were yesterday. Just do an open faith, look at these documents. Ka wadhi nyime jaod bura ma Kiharu ni nyoro kwa oganda jo Kenya mondo bed kod horuok ewi weche mag somo e pacho ka koyango ni okang' mar choro nyime yawo skunde ne tam mar ariyo ne okawo kaluwore kod koth mapek machue kaachiel kod ohula manyalo kelo midhiero. Nini wacho ni piny owacho ne onge kod okang' machielo mak mana rango arita ma nyithindo to kod jopuonje. Hatutafuka shule kwa ubali sana ama kwa urefu.
Rais ameagiza kama ni elimu, wizara ya elimu wakuwe wakijadiliana na zile wizara ambazo zinaangalia maneno ya hali ya anga. And I want to assure the Kenyan parents, haitakaa muda mrefu sana kama mashule imefungwa. Bila tutapata nafuu kidogo hivi, mashule ifunguliwe, kwa sababu pia elimu ni ya umuhimu kwa maisha ya watoto wa Kenya. Kamiti mar od boma malo mochung'ne ng'iyo mwandu mantiere bolo bunge kod alworo singo maneno ni chike oketi makare mar konyo jokuny mula e pacho kaendi kendo gibed kod lwasi makare mar timo ohala mar mula. Jadbura ma Nyatike Tom Odege koni loko chike matayo weche mag kunyo mwandu mantiere bolo mong'ere kaka Mining Amendment Bill 2023 kod Gold Processing Amendment 2023 wacho ni lokruok magikelo gidhi konyo jokuny mula duto. Kuom lokruoge e chike matayo chino mag kunyo mwandu mantiere bolo ne iloso en ma oting'o loso maber kendo miyo teko bad duol madhi ng'iyo chino mag kunyo mwandu mantiere bolo mong'ere kaka Mining Regulatory Authority. Agin weche adek madongo kaka inyal gol teko mar chik kuom minister kato imiyo an authority nikech neno ni minister kane nigi chik ni lwete to tiyo kode marach nikech ng'ato achiel ng'ama nyalo ng'ado ne paro onge. Omiyo koro chik manyien dwaro ni mondo chak an authority ma komiti nyalo bede to tayo weche mag mining. Nitie gik ma jopiny paro ni nyoche inyogi magidwa nodhi lose chik mondo mi chikno obed ni nyalo yienegi timo mining. Achiel kuom gik machalo kamago en ni ka ng'ato mi license mar mining no yiene biro daro jopone timo mining matindo tindogi kata kawo kanyo to tiye. Jopiny dwaro ni ng'acha kata komi license to nyaka giwinjre kaka gidwa tiyo gi jogi nikech ka kuonje jogi chieme koro jogo ok riembi to gitiyo kanyakla. Jogi kawo margi embo kawo mare to gidak kumoro achiel to gidhi nyime. Maduong' kendo kabisa ma wayuago kaka jok manie sector mar mining gin jok mok tim mining to joma tiyo gi chemicals kata sum e weche mag loso gold dhi to sum ni chandogi to gito gionge kata mining. Mae gimomiyo nowakwa jowa ma jonema mosebedo ka nindo e tijgi momiyo sani kidhi gimoro miluongo ni leaching itimo e dho aore to sum magitimo godo gigi donje e aora to aora ringo godo jakanam to aora ni ji modho kochakore kama gino donje nyaka gike nam to nambe ji modho. Koro magi gik mosebedo ka inyo jogewa machuno ni chik nyaka bede motegno manyalo keto ni gigi kitimogi to gik magitiyo godo ok donje pi kendo ok dhi aora. Jopuonj mag skunde sekondar madundo mago junior sekondar Mamero bago ng'anyo ka giseo duol mochung' ndiko jopuonje TTC kuom dino itgi ne chik mar doho madwani ni ondikgi e yo marasika kata mongirore. Jopuonj go mag JSS oramo ni ok gibidonjo e skunde koyepi nyaka chieng' duol mar TSC winj ywakgi kendo miyo gichudo kaka jopuonj mamoko mondiki e yo mongirore. Bende giseo josiasa kod tend duol mar TSC kuom siko wuoyo mana e rombe mag udi kod liete mok giluwo kenge moketi kod chik e reso sekta ma somo. We have the budgetary allocation on June. If we have budgetary allocation on June, let Mongoose be considered in that budgetary allocation. Let Mongoose be compensated. Yes. Let Mongoose enjoy the life that any other citizen who is working in this country, who is a graduate, enjoys. Yes. This country, whatever we face, is our cake. The money that we get, it is our taxes. Therefore, the government have no other option except to confirm this in task. These teachers you see here are going to become the Trojan horse of JSS. Yes. They are going either to destroy it or build it. Yes. If we build it, we want to see your support, we want to see you confirming and compensating these teachers. Yes. If you don't compensate and confirm them, we are going to become the Trojan horse that destroyed the city of Troy. We as the gender of females, 17,000 cannot sustain any family. Not unless you want us to become maniacs, you want us to become mad.
Kadhi gwenge mag Nandi apisas mag county ma Nandi omako ji ariyo mitudo kod kweth mosebedo kawuondo oganda kendo mayawogi kod singo machwalogi e tije pinje maoko. Jalup Commissioner county ma Nandi Leonard Mugute wacho ni ji ariyogi omaki ka gin kod oboke mopogore kaka mag nyuol, opande, oboke mag wuoth kaachiel kod simbe mag jogo mamanyo tich e pinje maoko. Siku mbili zilizopita baada ya kupata malalamishi mengi kutoka kwa wananchi, ofisa yetu mkuu wa kitengo cha uchunguzi wa jinai ama DCIO aliweza kukamata ama kutia mbaroni vijana wawili wa umri kati ya miaka 20 na 28 ambao wamekuwa wanaendesha hizi harakati za kutapeli watu wakiwaitisha hela na stakabadhi zao za shule na pia yellow fever certificates, wakisema ya kwamba watawasaidia kupata kazi kule ugaibuni, sana sana upande wa Warabuni. Na ni shughuli inaonekana wamefanya kwa muda, manake duru zinatuambia kwamba walimekuwa wamejiendeleza. Hawa vijana wawili wamejindulia mpaka mashamba, wako na pikipiki, wako na simu kalikali. Kwa hivyo ni jambo ambalo wamekuwa wanaliendeleza. Na nataka nishukuru na kuwapongeza maafisa wetu wa DCI kwa vile walivyofanya kazi kwa haraka na kuwakamata. Ninavyozungumza saizi hao washukiwa wawili wako kizimbani. Tunaendelea kwa process kusudi waende mbele ya mahakama. Kuna vitambulisho vingi sana kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Kuna vile vingine vinatoka upande wa Vihiga, tumeona vingine kutoka Ukambani na maeneo mengi huku nchini. Kwa hivyo wale ambao labda kwa bahati mbaya walijipata wamepeana stakabadhi zao kwa hawa vijana, basi wafanye juhudi waje wachukue stakabadhi zao, manake zipo hapa na maafisa wetu hapa katika County Police Headquarters, sana sana ofisi ya bwana DCI. Kampen mar puonjo oganda kendo yawo pachgi ewi tudo jodongo kod weche mag juok ochakore mar duoko piny lipode mag nego gi kaunti ma Kilifi. Kampen no motisi ni Mzee ni Nguo. Obiro kinde manek ma jodongo goyo tach e gwengego ka apisas mag telo oyango ber mar puonjo oganda ewi wachni mar tieko nego lipode mathoth e kaunti no kod buche otudore kod lo gi rocho ratich jodongo. Tunachotaka zaidi katika huu mradi ni kuwaelimisha jamii pamoja na mashirika ya kiserikali na yale yasiokuwa ya kiserikali kushikana pamoja kwa sauti moja tuweze kulikabili tatizo hili la wazee kuuawa, maana limekuwa ni tatizo sugu katika gatuzi letu la Kilifi. Na tunashukuru leo tumekuwa na mashirika hapa ya kiserikali na yasiokuwa ya kiserikali. Pia tumepata wenzetu ambao wamekuja kutuunga mkono pia kutoka kwa idara ya mahakama. Kuna kesi nyingi kotini ambazo zinaanza huo mtindo kama kutishia kuua ama wamejeruhiwa kwa sababu ya hilo swala. Na kwa hivyo tukija pamoja kama jamii, mashirika ya the criminal justice system ama tu mashirika ya kutenda haki na mashirika mengine yote ya kiserikali, tukiangazia hili swala tunaweza pata suluhu na kuweza kubadilisha huo mtindo katika jamii, na tutakuwa tumewezesha kila mtu kupata haki. Bedun lakteche onge moromo manyalo thiedho tuo mar kansa. En achiel kuom gigo ma jogo mosetony kowuok kuom tuo mar kansa kod jogo modak kod tuono wacho ni osemiyo ji mathoth wito ngimagi kowuok kuom tuono e pacho ka. Ifamo marwa George Juma nolosonwa lipot machal kama. Kwan jogo magamo tuo mar kansa e pacho kae osebedo kamedore. Kwan ji mathoth bende wito ngimagi ka okalo kuom tuoni mar kansa kamatin bende tony. Chief manosedhi rutaya Silas Aduda en achiel kuom jogo mosetony ka kuom tuono mar kansa mako duol ma osebiro kodak godo. Jogi noyudo kan gi throat cancer. Luoro ne okomaka an arwako tuo mar kansa ni wikini. Idak nade? Tidagi ng'a? Okenge manokawo bang' ka oyude kod tuono mar kansa kod sir manoyudo ka kuom familia mare
ema wano miyo podongi manyaka sani kata bed ni thieth to pod oyudo. Pinja dakteche maroma pirario gi wiye iluongo ni doctors panel ne giwacho na gimoro amora to kiteri operation to en 50-50 inyalo kuo kata Nyasaye nyalo keti kama en owuon ema onyalo decide. Gino nomiyo adwa bedo gi paro tawacho na gin nabiro kadichiel to babiro to dichiel nakone timuru gimoro amora muhere dinda ka. No pimnwa gi kaka gichalo to wan naduga yiero ni is better wadhi e major operation kech nonyiswa ni major operation kodhi e tigolo kama tuono semako kasto tuono wuok. Aduda ma osekedo lo tuoni mar kansa wacho nido tuoni kane entiero ng'ala mar ariyo mabende ng'ere kaka stage 2 ka opogore kod bed achiel kuom jogo mosetony kuom tuoni mar kansa. Aduda osebedo e okang' manyime mar chiwo puonj kod mijing'o ne jogo modak kod tuono mar kansa mamako duol to ahinya e kaunti ma Kisii kama lakteche osebedo kaluonge mondo koro jiw jogo ma odak kod tuoni. Owacho ni jogo mosewinjo puonj mabende owuon ne yudo kowuok kuom lakteche osetony kuom tuoni mar kansa mamako duol to jogo eko moko oseluwo puonjni osewito ngimagi. En ji osebiro dalana ka doktor moro oseluonga Kisii adhiga pile ayudo ka jo kansa ni kanyo jomo wawacho negi mondo lu laini daktari madagi jogo onge. Anno kakawe marach ahinya kech tuo kosedonjo ti kisewinjo gima daktari owacho ti adhiya to gima daktari wacho ti yuda ka koro konyruok bedo mayot. Chief Limanso Ruta wacho ni rem bedo kod lakteche mantiere kod lony e thiedho tuo mar kansa pacho kae en achiel kuom gigo eko ma osemiyo ji mathoth mogamo tuoni mar kansa koro wito ngimagi. An asedhi Migori adhi didek owachna onge daktar madang' mul gini moro to nogona kata yath mindiko ok dang' ondikna nikech tuona ne is advanced. Kata bed ni osetony ka kuom tuoni mar kansa, Aduda wach ni thieth mar kansa owe ka mwandu ne mathoth orumo nikech nengo mamalo ma thiedho tuoni. An ma survive kani gigena manene kagi na uso te to kata nyaka sani kaka chiemo is too expensive. Jolony wechego mag thieth wach ni luoro mag jogo eko moyud kod tuoni mar kansa kaachiel kod kata jogo eko ma oluor dhi pimore kendo ng'e chal gi mar tuono mar kansa gin achiel kuom gigo eko momiyo gan mathoth koro pod wito ngima kawuok kuom tuoni mar kansa e pacho kae. Juma, Ramogi TV, Migori. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359.
Yubi kelane rangi no ka. Wena tigo kata matin. Maye, en ang'o momiyo pod awinjo ka wang'a miel? Yubi bikai.